Iluonge ni Seralini. Nonro mane otimo en ni nokawo oduma mar GMO ma omiyo oyieyo oyiechni. Wan kaka jolony mar chiemo mar GMO niendi. Kokawo oyieyo momiyo GMO, moyieyo ne oloso gik miluongo ni tumor. Tumor gin kuot, okuot cancer. To nitie bende pogruok mantie e science mwatimo tumor opogre be gi cancer. Koro an gi lony mar ng'eyo ni to yath iloso nade. Oyieyo mane otiyogo, gimomiyo karataseno nogoli oko, en nikech oyieyo mane otiyogo gi dho ng'ula iluongo ni obedo predisposed to cancer. Manyiso ni kadwa loso yath mar chiedho cancer, takuongo amiyo oyieyo ka mondo obed